ji around Prauchiel osebedo report ni osetho students moko e school moro e Iran. To iwacho be ni jo-Israel ahinya ne o target Ministry mar Defense, Ministry mar Intelligence, to gi kama iwacho ni jatelo mar piny Ayatollah Khamenei, to gi jatend piny miluongo ni Masoud Benoda, iwacho ni nyalo bet ni ne onegi, to jotend piny ma Iran be wacho ni mago gima onge mapok giteno. Koro mano kama wantiere gi kaka wasenene nyaka sani. Pinje mang'eny, pinje ma Ulaya, pinje mantiere osekwedo wachni kabisa. Pinje mantiere Gulf osekwedo both kor Amerika to gi Iran, nikech Iran oseoro maruti e pinje. Koro mano kama wantie sani, wamedo ng'iyo kaka gik moko dhi, nikech Trump to wacho ni gidwaro regime change, tiende ni gidwaro goyo loch mar Iran, to jo-Iran be wacho ni mano ok bi timore, kendo wan be wan ready ni gima jo Amerika ooro to wan be wabiro oro back. Kwara para nigi thuolo ni gima koro ng'ato penjo ni kaka ja Kenya, nikech wang'eyo maber ni kaka sani wuodhe mang'eny koro osechungi, kambi kaka mar ndeke mar Kenya Airways osechungo wuodhe mawuok Kenya kata mawuok e pinje mag Warabu kaduogo kaka luwore koda luoro ni ka piny Iran osechako dhi nyime kod oro kata keto lweny e pinje maoko, en gino manyalo kelo tulo mathoth ahinya, kendo nitiere pinje mathoth mabende koro dino